Komachielo ni koro jalup gavana ma Kisumu Dr. Matthews Owili okwedo ahinya kweth josiasa masani koro wuok mar neno ni ginywako mondo gibigo loko gavana ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o. Dr. Matthews Owili kane loso e alama makende manobagi Power of Jesus Around the World e boma ma Kisumu owacho ni mago kweth manyaka gi sani koro chal ni obalo ni mar koro gima gitimono en mar neno ni gikelo tungni e duond bura mar ODM omiyo gisebedo ka giwuotho mondo mi gitim ma kamano. Kweth mayande koro nowuok oko mar neno ni koro orakore to kod Ngire Nyong'o oriwo kanyo spika machon Nyong'o lup jatend migawo machon manochung'ne weche mag Afrika ma Ugwe mano migosi Ken Obura, gavana machon Jack Ranguma e kinde kaachiel kod seneta masani Fred Outa e kind jotelo moko ma nyaka gisani koro wuok oko. Kata kamano jotelo bende koro nitie nyasi ma kamano koriwo nyaka jaod bura manyaka cha Adumo Wuor owacho ni mago gin jogo mabende koro temo wuondo jopiny nikech siasa magitimo gin mana mag ayany lelo. There are so many things to be thankful for. But I think the most important for the people of Kisumu is the fact that Governor Professor Peter Nyong'O came to the stage in 2017. We appreciate that Governor has competition. Some 4 people went and knocked themselves somewhere and decided to choose one of them. Loyalty is going to be key. Ken Obura abandoned his people a long time ago. That is the honest truth. And we are all going to experiment. Somewhere I hear drums of war beating and sounding. We are for peace. Somewhere I hear people talking about plan A up to Z. We are for only one plan. Our plan is Raila Odinga. Our plan is Professor Peter Nyong'o. Our plan is one united, orange democratic movement. So